Rito oganda kendo kaendi ogen ni wendo madhi telo e nyasi ni endi en jalup gavana ma kaunti ma Kisumu, Laktar Matthews Owili. E kaunti ma Kisumu ka bende, kopogore kod chenro ni endi maduong' ma itimoga kaendi higa ka higa, ma bende oganda jo Kenya dhialo gaendi Madaraka Day, mano nyiso ni odiochieng' mane Kenya owuok kata oyudo uhuru e lwet loch mar jowagunda. Piny Kisumu County kaendi, sub counties duto abiriyo bende obago nyasi machalo kamaendi e kuonde mopogore opogore, ka bende wan gi jopiny maduogo ni mondo wawinj pachgi ni to giikore nade kod weche ma kawuono kata Madaraka Day ma kawuono. Ang'o gini ma ginya wache to ang'o ma gigeno winjo kawuono? Machiegni abo chako kodi, kichako gi nyingi bo nyisa ni in ng'awa, to kawuono wan gi odiochieng' ma bende Kenya dhialo odiochieng' awach ni the 60th Madaraka Day nyaka ne giwuok e loch jowagunda. Inyalo wacho to be imor gi odiochieng' ma kawuono gi kacha? Nyinga Anastasia Akinyi Ogutu. Ago erokamano ni Nyasaye kuom bor mosekelowa. En adier osebedo maber ka wanyalo chung' ka waparo kaka ne wayudo madaraka, kaka ne wayudo freedom ma marwa. To kata kamano, an kaka ja Kenya gi higa ma wantiere ni, to ok adwa wuondora e chunya ni amor. Nikech kata obedo ni wa celebrate madaraka kamano, to piny tek kodwa kendo weche jiwore, tawinjo kaka ja Kenya ni duondwa ok winji. Moloyo kaka wan mine, mine mong'e pek mar nyithindo, mine mong'e kama kech keche. To chopo kama koro odhi oridore ma kata wan koro wakia ni wago badwa kanye. E wakwayo kerwa ma Ruto, to moloyo minwa ma Rachel, en ng'ama mama. Ong'eyo pek ma ng'ama miyo kale. E wakwaye ni ochung'e mondo owuoye ne wan mine e higa mar 60 mwa celebrate ni, nikech otek gi ng'ama dhako. Wayie kode, wapuoye nikech wacho ni walam. En lamo to bonego bed ni timbe ni e iye. Koro oaye malo mondo ochung'e kodwa wan mine, mondo ebo gole e duonde, mondo omiwa pache ni en to paro nang'o kuom weche ma ker wacho, nikech iwacho ni kama nitie dichuo ma o succeed, there is a woman. So she, as the mother of the government, otim ang'o mondo at least kata kwa celebrate the 60th moment mar madaraka, to wa feel ni wan gi madaraka. To sani kaka an gi sani odiya en an agone Nyasaye erokamano. Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya. Machiegni. An iluonga ni Charles Okumbe. Gima anyalo wacho ni madaraka ma kawuono to ber, nikech madaraka to ber nikech wago erokamano ne Nyasaye nikech madaraka. To madaraka mar 59 ne berie moloyo mar higni 60, to koro rache mogik nikech en madaraka mochumi bende oket malo moloyo. Wan kaka jopiny wahinyre. President Ruto dwar kaka nyalo timo dialogue kaachiel gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Moloyo waol gi weche mag siasa koni gi koni, mano duoko mana wach kar mondo mi kaka okony jo Kenya. Sani mogo ni malo, sikari ni malo, to koro kowacho ni ochumi oda medo to 16%, ka 8% ema osetamowa chulo, 16 wabiro chulo. Oduoke moko mo, bech mogo chien, ochumi odhi chien mondo ngima odhi mbele maber. Ne jo Kenya wakwayonu awi maber e madaraka, to wabedu uru gi kwe. Ne jotich duto, ok wabi yie gi ng'ado msara mar 3%. Ka chulo rent ema otamo ng'ato, idwaro gi ng'adi 3% nang'o? Ruto, kawuono wa expect kaka in president, duok bei mar chiemo chien, duoknwa maisha chien. Noseyieri ni in jatelo mar Kenya. Kok kamano to wadok e barabara, warito mana mondo mi Raila omiwa direction. Erokamano uru. Erokamano. Machiegni. Amen. Nyinga en Collins Tom Chongagilo. Mokwongo abada gone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' momiyowa kawuono. Kata wa celebrate the 60th Madaraka Day. Lakini gima ne wuonewa noketo misingi mar Madaraka Day, gima ne giketo mondo mi ne Kenya obedi, ok wane nyaka kawuono. Higni osekalo mang'eny to pok waneno gigo mane onego bed ni bedo. Kawuono ni sama wantiere nie, maisha oidho. Ada wuoyo kaka ja youth mar Kenya on behalf. Wan kaka yudhe, tije nosingnwa, tich onge. Pok waneno. Wheelbarrow nonyiswa ni wheelbarrow wabiro yudo tije. Wheelbarrow akia kuma nodhiye. Koro akia ni wachomo kanye. An kata keto kuon e mogo kende, keto kuon e mesa kende tek. Koro akia ni wachomo kanye. Akwayo the president marwa, waluori mheshimiwa, to parie ngima jo Kenya, yudhe mane isingo negi tije, gik mane iwacho ni ibiro keto, pok waneno kata achiel. Koro wakia kuma Kenya dhiye. Koro odiochieng' ma kawuono ugeno ni president kata jatend piny Kenya William Ruto wach ang'o odiochieng' mar dhialo chieng' mane Kenya oyudo uhuru ni? Kawuono ni gima wa expect mondo mi president owache en kaka maisha nyalo dok piny, olornwa bech gik moko piny, ute miwacho ni ng'ado 3% goendo ok wanyal dak e ot tidenyo. Onge ot ma ng'ato nyalo dake to denyo. Wan wadwaro chiemo, miwa chiemo, tije omiwa, mano e gima biro sustain wa. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ang'o? Chak gi nyingi. An ka nyinga iluonga ni Odonga Tin Electa. An kuma antiere ni an gi mor kabisa kendo agone Nyasaye erokamano. To gima agombo wacho, an kama achung' ni an nyathi skul kendo asomo e skul mar Kisumu Poly. To nagombo kwayo nikech kata sani eki skul fee omedore ma kata nyithindo ok ni maber. Mokwongo bende Madaraka ni wagone Nyasaye erokamano maduong' nikech Madaraka en ga chieng' mar mor to kendo waparo ndalo mane Kenya oyudo uhuru ne. To nwakwayo president wa kaka wan nyithindo mapod somo, marito mondo oyud tich baadaye. Omiwa wayude yot mondo kata jonyuolnwa kachulonwa fee, oyud yot mondo kaka wanya konyore kaka yudhe. Nikech jonyuolwa masani ywak kabisa, pesa odhi malo, pesa onge, nyithi skul nitie sa asaya e dhoot, kata an no nyoro ne antiere e dhoot. To nikech mamwa onge kaka nyang' tim kata janyuolna, nikech giwacho ni pesa odhi malo to pesa be onge kaka giyudi nikech tije onge, tich onge to kata pesa mar mogo be odhi omedo malo. King'iso mama school fee to odhi ng'isi ni nyathina kata pesa mwacham ema pod onge. Koro school fee iyudo kodhi malo ma kata seche moko wan e dhoot. Kawuono to an gi mor ahinya to kendo an gi lit kendo e chunya nikech onge kaka wasom gi in a peaceful way. To nadwa kwayo Ouru ni mondo okonywa koni eki. Erokamano uru. Erokamano ahinya, erokamano. Wan gi jatend piny Ruto ok Ouru. Inyalo wacho ang'o e Madaraka ma kawuono to gimigombo winjo kokalo kuom jatend piny William Ruto ka watieko. Chak gi nyingi wawa makni. Nyinga iluongo ni Laban Okumu. Ago erokamano e sirehe ma kawuono mar Madaraka Day. Gima anyalo wacho ne jatendwa ni weather waneno ka weather ma dhi kodwa marach. Nikech gimomiyo weather dhi kodwa marach, uchumi odhi malo, to watemo mondo wakony ngima mar Kenya obed e kiwango manyalore. Kaka wan joma nyalo bedo ka wan e sirehe kaka wan e sirehe ni, sama wabiro ka kata ka ok e wabilo gimoro motegno, to wadwa ni seche mwatimo nyasi mar sirehe mar holiday, onego bed ni wan joma wabedo gochumi moro makare, mamiyo kata kwadok e udi to ok wabed gi sida. Samoro kaka awuok ni abiro ka min ot ong'e ni abiro e nyasi mar holiday, ong'e ni adhi ka an gi gimoro malong'o madog e ot. To adhi dok e ot ka an nyithindo dhi ng'iya ang'iya kaka ging'iya ni. Koro kwayo migombo ni jatend piny owuoye kawuono kaka odiochieng' Madaraka. Koro kwayo ma kaka chieng' Madaraka wakwayo ni oduoknwa ochumi piny. Gima duong' ni ochumi oduoknwa piny mondo nengo odog piny mondo okonywa maisha masani. Erokamano ahinya, erokamano. Machiegni ka wanatieko pachi odiochieng' ma kawuono, imor, iil, koso in iparo nade gi Madaraka ma higani ma bende Kenya celebrate Madaraka mar 60 nyaka ne giyud uhuru? An amor kabisa. An nyinge iluongo ni Lina Nyango. Ahero Yesu. But amor kabisa gi odiochieng' ma kawuono mwalosoni. To an mana gi kwayo matin kuom jatelo. Jatelo, awakwayo ni mondo ipare nyithi jo Kenya ka, nyithind sikul kata gi mond lieche kata gi nyithi kiye, budget onego iduoknwa piny nikech kata an machung' ka, nyathina ok dhi skul nikech fee. Koro teme mondo imiwa budget moro ma at least wanyalo afford. To akwayo Ruto kaka president marwa, agombo mondo aneni jatelo mondo warom kodi wawuoye kodi kaka inyalo miyowa support e gigo duto mwatimo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakara Gajwang' kaka iwinjo moko kuom oganda mowuok Kisumu, ikruok ma gin godo, gigo ma gigombo winjo kokalo kuom jatend piny William Ruto mondo mi olose ka bende gima giywago maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono ma bende jo Kenya dhialo odiochieng' mane giwuok e loch marach mar jowagunda kendo giyudo uhuru mondo mi odiochieng'ni mar 60 ma Kenya dhialo Madaraka jatend piny oduoknegi ngima odog piny nikech higani endi ok osebedo mayot kod jo Kenya kendo gisebedo ka giywak koni kod kocha. Ka ok kamano Cleophas, kionge penjo moro amora gi e thuolo ni endi adwa ni aringi nyaka Kisumu West, mano kar chungo bura ma Kisumu West kuma nyasi ma bende ket kod mae dhi